pi kotero chenro achiel kachiel mano kodhi telo ne oganda jo Kenya dialo nyasi mar 59 mar jamhuri. Kasani wadaneno ni jatelo mane maponono oseyuoro karka kanyaka sani wang'eny bedo gichopo kanyo koda min utegi mano karango min od jalup jatend piny Kenya kachiel koda jalup jatend piny Kenya kachiel koda ka jodito mamoko e sirkal mar Kenya Kwanza. Mana kaka nwakoni mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende koro chopo irwake nyasi achiel kachiel koda gavana ma Nairobi mano Johnson Sakaja kachiel koda ka Pastor Dorcas Gachagua mano jaoda jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende koro osemolo kar kanyo. Kasani waneno jolweny mopogore opogore bende ni kanyo arita kwe oridi kachiel koda ka jogo machiwo arita ne jotelo gi makoro yuoro kachiel kinde mokalo ndalari mokalo nene pinyno mar Angola kamano dhi chopo kacha ka orango chenro mopogore opogore tudruok kin pinje ariyo go ma Kenya kod pinyno mar Angola kendo nosetieko moduogo e piny Kenya bicho manyoro ne gine nyasi mar alama ma kanyakla kamane gintiere kod dinde mopogore opogore kapok giringo magichopo KICC kamane nitang'e e nyisruok mopogore opogore ma kit lony manyasani ma bende ne mise mara odiochieng' ma kawuono. Nyasi ma kawuono jotelo mosechopo wakori mana kaka wamedo yudogi. Oganda morwako sude marotenge man gi